Ndalo manok kende bang' ik maneno gai mar ODM Raila Odinga, moko kuom josiasa ma kaluo koro kwayo kwe e kinde ma piny Kenya pod nie kuyo kaluwore kod tho mar Raila Odinga. E twak mare gi jofwamb weche e pare ma Opoda Farm, jang'ad rieko ne jatend piny e weche mag ochumi Jaoko Oburu okwayo jo ODM mondo owuo kod duol achiel kendo osir sirikal ma Manywanda mane Odinga oweyogie. Gie kindeno, jatelono nomedo ni kaka familia kod Kenya mangima pod gin kod lit kaachiel gi mirima ma ok owinjore josiasa moko muoch gi weche moko masako it kaka manche nowachi gi gavana ma Nyeri Mutahi Kahiga e wi tho Odinga. Owewa Kenya moriwre. Wan sani watiyo e broad base. Broad base no ne okele mondo oriw Kenya nikech nitie kamoro ma Kenya nochopo madhi barre. Sani nyaka ne broad base bi kata ji mang'eny mane temo pogowa wechegi odhi bodhi tenge boling'. Kik wang'i ni wang'i ni oganda te mar Okuyu ni rach. Wakawo ni ng'ato koloso to wasiem ng'ano obe oting' ating'a mzigo ne kaka oting'o no. Ng'ato ng'ato kata ka en former DP maloso to oting' mzigo ne kaka oting'o no. Nikech wabende iye kanyo wan gi joma moko bende ma pod ochung' kodwa motegno. E lopgi wabeduru joma bende wan koro sani kaka joma tindo. Wan wang'iyo mfano ma baba noweyo. Wang'iyo kuma baba noketowae ni mondo kata sani dongruok.